Pasa pachigni urainya pasa poda me nyero ka wantiere yueyo kanyo endo ka penye to koro nyako ni penyo ka kotim to yaro ni mondo paro machielo nyisi ni mondo koro owuoge e ode kama odake koso nyisi ni mondo wedi chuo okawacho idono wewa dichuo kanyo chiamo ni nyombo to rit ja odi nikech kani ing'eni ok onyal chiemo idwa ni dhako ni chodi koso idwa no dhi ogo amal moro to wacho ni Nairobi ka koro dwaro ni mondo otim nang'o dhi luok ne ji to podo wendo mano dong ni bi miyo wich kuot nikech bisiem ni ng'ane no nyombo chiege emogine chiege ema luoko cha mano wich kuot kani ing'eni nyombo ihikori mondo inyombi sani ro mondo ibed gi dhako rit dhako ni mi dhako ni chiemo mi dhako ni pesa nyiewne lewni daguru gi kwe. Eric from Kabarnet jaoda puodho ok dhi ohala bende ok odwa. What do I do? I'm just a dressmaker. Eric yuak ni awa en na jetwang charan to jaoda ok dhi puodho ohala be dhako ni ok odwar dwa mna swago bet en koro yoro bet kanyo endo koro ja wini penyo to otim nang'o pastor mana mapiyo mondo dhi chenro en ni Eric ine mani nyie dhako no kamano dhako kikawo samo wendo cha nitiere kaki winjoru kendo ngene kata sama ji dak nitie chike ma ji keto omiyo ine mani yiene mondo kiko pur ere kaka okopur tich boko ti jomo somo emok dhi puodho nikech obiro chamo msara giko dwe to miyo ji puro ne to ng'ama ok tini eto yudo pesa kanye kumano ine miseng'iye kamano mama pur go ohala to kani onge wacho ohala to pur be tinde kelo pesa kata ni ando puro ma uso gima duong' matimo go gira moro koro tich ondike Muma Paulo wacho ni ka ng'ato ok ti to ok owinjore ochiem mama kare ok owinjore chiem. Pastor gi Nick kata an pesa oketho dakna an Eunice koro en wacho ni pesa oketho dakna ko wacho gimomiyo kaka watimo ni mos Eunice osekethore ang' watimi nadi wadwa ni duoge dakni bolemone moro ntika koro aloma my name is Alan from Nyakach please advise me I want to marry I want to marry. She is around 25 and I'm 24 years old. Advise me. You can marry that lady. 25 to 24? Yes, why not? What is wrong there? Inyalo ka onyako no nikech anasene no ng'amo onyuol. Pastor gogo mos. Matini inyalo ka onyako maduong' ni midago. Yes. Mabed jaodi. Pokineno. Maluori. Pokineno. Mana ko kendi. Mana de chumo kendi. En mokawe nikech gerore. To dak maluore kabisa. Seriously. Aseneno gi wanga. Nikech an jahocho, aseromo gi gigo mang'eny. Anati ma kone aseyudo nyaka nyako ma oyombo chwore gi iga boro. To ng'ane gidago maginyuol go nyithindo gidak comfortably. Mano kori kendo jonyonyo bara. Ojony molo. Mano jonyonyo bara pasa. Mano igni adek kendo koro ogo. Kini kuri onge dhako. Churu ni koro imanyo kami. Wachane kijana ni ja 24 years. Yes. Nyako ja 25 years. Yes, only 1 year. Mano basi ni. Ng'ama nigi 24 to ng'ato nigi 24 mago kawre. Ng'ama nigi 25 gi 24 kawre. Ng'ama nigi 27 gi 25 kawre. Koro andae anyis nyagwe ni nyako ni okoyombi. Ka uheroru to kawru akawa. Ok ketho kari nikech iga chiel kende kama. Samoro be ok ni iga chiel en makipande mochore. Kumano kihere to kawe to nyako ni ba wuoyo go kan ge 25 to in ge 24. Yiena mondi mi jaodi ni luor nikech be sere to en dichuo ewi dala. Koro nyaki mi luor makate inge giga ok nyis ni kore chae. Bok nyis ni kore ka thuolo ne mara dichuo. En dichuo podi. Podi en dichuo. Chwech ne na dichuo onge thunde. Aya, aonge wacho winjo joma chuo onge thunde gi gin magi korgi. Jo jalego pastor orna namba ni Anteri kan Nairobi. Amoso pastor ni Ruth Opaki. Aneno Lolwe TV puonj mora ahinya. Penjina pastor kanindo taleko jochiende lawa. Mano tiende nang'o? Mano tiende ni in gi jachien bi mondo lemni atiek ni teko jochiende nikech Yesu wacho ni teko dute polo kende piny osemiwa. Koro teko ma Yesu nomiyano wabiro lemo nigo to jochiende biro to kain mabor koda to many kanisa mora migole jachien kati mi penja aori kami dhi gol ni jachien no nikech mano to jachien lamo biro tieke. Pastor Dak Achana ni dwa nywando wagi weche mang'eny ahinya. Moro be kani Nancy asebedo ka leko ni apani en lek moko mag chuo gi mon gieki. Openyo ni otim nang'o en bende. En bende nyise mani bi mondo walam ni Nyasaye.
nikech muma wacho na biro chomo gik moko duto tir gi teko ma Kristo miya omiyo bi wabiro miyo gi chik nikech muma Ezekiel wacho ni no Nyasaye okone ni wachne gi ni nyaka giwinj wach moa kuom Nyasaye koro yuchiene mileko go wabiro miyo gi wach moa kuom Nyasaye nyaka giwinji. Katiko wacho wach machira mantika ndia ni vini ni kulodwa. Mimi mamangu ananipenda tu ikiwa niko na pesa. Ikiwa sina hanipendi, mnisaidieni na mawaidha. Itakubidi ya kwamba upeane mama yako pesa hata kama unakopa ili akupende. Ikiwa upendo tu ndio unataka kwa mama yako, itakubidi umpatie pesa kila siku. Lakini kama unataka kuishi maisha mzuri, sio lazima umpatie ndiye akupende. Hata kama amekataa kukupenda, Mungu atakupenda. Saa ile uko naye umpatie, lakini kama una uwezo kaiba ili umpatie ili akupende, usinunue upendo na pesa. Kwa hivyo huyu mama si mama, huyu si mama mzuri. Ni mama lakini si mama mzuri vile umesema. Ni mama lakini si mama mzuri. Ni mama ambaye amependa pesa. Amependa pesa kushinda mtoto wake ambaye alisa. Habari ushaipata. Watiko kaindi anilunga ni Joseph angipenjo. Be anyalo dhi nyombo egweng machalre gi mane kwarwa onyombe. Mago dokora ke mago no beni dhi abila yawa. Mano tere abila to waduogi. Kwaru en kwaru, in igni mag kwaru ne igni mag kwaru, igni magi. Anaseneno kama wuoi onyuomo nyako, yani min wuoi gi min nyako oa e gweng achiel, nyuol achiel. Koro wuoyo kawo nyako e piny moro manyake kanegi, nyako nyuom gi wuoi manyake kanegi. Mano beber. Donge jogo ok gin remo, donge samoro min gino tedo Uganda to moro tedo Tanzania. In kaka pastor mari uji arus. Inyalo riwo arus no. Arus ma donge jogo. Donge minegi ewede, gino gin wede, minegi kanegi. Kanegi. Mano ni kare. Yes. Mano bor kabisa. Otanga dhi mbele gi penjo gi ng'eny. Wakaw thuolo modong ni mondo wang'in to chenro ma kawuono dhi chal nadi. Penjo moro amora ma in go med mana kelo gi kaendi pastor bro bedo ka koro mako gi achiel ka achiel. Moko nyisa ni chenro dwaro mondo imiye thuolo mang'eny. Sa no tin. Mano bi wabro ng'iyo kaka wabedo dhi nyime. Kok kamano meda kelo no penjo. Pastor kadwa nyombo. Kata in kan inyuomi. In mama ni mano nyisi ni dhi ne jagi ne jakarachuonyo. Iwogo ga sembo idhi karachuonyo mamu moyiero niya ino ja karachuonyo cha macha ema dwaro mondo idhi ire kosi bende nyigi kande isiemo ne gini ng'ane adwaro mondo idhi kama kamacha kuno monyuomgie to dichuo bende inyalo ber ka janyuol ne nyise kamano chon ne nitiere joma ne gin jowang'yo tinde gionge gini oloso dak koso ketho dak pim kaka ipime e ngima masani awuoyo kuom jomukelo penjo ni awuoyo kuom penjo maniko kelo ni owinjo manyne nyako janyuol owinjo manyne nyako wuoyi kata janyuol owinjo manyne wuoyi nyako. E ndalo na ok anyal kete ndalo masani. E ndalo wa ne waonge Facebook, ne waonge internet, ne waonge digital. Ne wan analog. Koro ndalo wa chane watimo giwa ki analog. E higa ni kino nyathi ma nyako mikoni dwa game to pe ni gama moke yath. Anda mondo janyuol owe nyathine mondo yiero ne bedo mare. Mane momiyo nyocho wach ka ndalo mo higni moko mokala winjo kolandi ka nyaka e America nyaka e Kenya ka ni my dress is my choice. Tene ni gimi dware mi yiero dwaro ni yiero ni emitimo. Dage ngima mi yiero. Gima in medwaro. Jatho mocho ni dage ngima mi yiero. Bas dage ngima mi yiero. Koro kineno ni nyako ni nuromo ge college to gimi some mosomo ti winjo kunyalo kawri uru to kawromo kode secondary tu neno ni ber mondo dagi. An okadwar wuondi mondo wachi nitie jagemo no rumo chon kawuono buke magemo ne ji secondary magemo ne ji college magemo ne ji tiche magemo ne ji nikech ok nyalo gamni moro mapuodho mikie kuma igi kuma dhiye to kayudo ming'eyo to ime nyalo kawo adiere chutho wawuo kod jonyuol weri kod nyathini we manyo ne nyako we manyo ne wuoyi we nyathini oyier odag e ngima mohero oyier ngimane katamo gi kucho koro chiemo ni bede piny kondo donge ne tamo ni ok gemni to mai mari koro watim nango teloso negi to gidhi nyime to undio jolonjo madongo ka ng'ato biro gi wuoyo biro ni gi nyako sani koro kata mana nyari biro ni gi wuoyi to ineno wuoyi no kaka nitiere donge kantie kama inyalo cheche mochi ni nyathi na kato kaneno kaber e kinde moko na wuoyo kod nyathi moro to nyathino nobedo jasika to ng'ato nowacho na ni kidwaro mondo ibed maber ne nyithindo to
konye hero gimokelo nino konye hero konye hero mondo oheri to ka ok konye hero to kubirado koro nek en kinde mowinjo wakonye hero pastor ndi mo chaneno machiegni kendo mikenda maji romo ne ang'eng'ane ni omiyo kuonde moko ji kende mon ma ido gi wangi iluongo nang'o jopicha ng'ada to es jo siho ikiae nikech ng'amo game ng'eni chone ji wayu ng'eni ya dala ni nitie juog wang ogamo jajuog ne jajuog to sani inena ng'ama belongo maler ni ipo mani ikendo ng'at ma jajuog ma yiro ji gi wange koro maendi podi wacho mani one bene podi wewe ng'ato daga gi ne moyiero so ibo nyol nyithindo dala nyithindo ma yiro ji gi wengegi Nick mane omiyo gemo machon ne beto sani ng'eno kibinya gemo ne ng'ato ana wuoyo gi ji mang'eny zaidi inoga amigo se ni yudo mbewa ka mbewa ena wuoyi masilop kamati bo idike nyako masilop anogama mi popa kiero kabisa to aere nyaka sani anogama anogama gi diari nogama gi wayowa maduong' ma jaoda luwo to gi mama maduong' ma mama waluwo yani nyamin mama wa kone gitede gweng' achiel gine mane gigama to jaoda nakia koro kana aseng'e to nwaherore koro wadak popa kuero ere ginokti nikech an gima paro ni ok ti nek machon mane dawa gini dhi chiru tiboto gi bota gi yien tiywage ga kor to gidhi to kocho mar nyithindwa gi be mar gini tia lakini mar Facebook manyo nyako moro biro nago ka ywak ni noromo gi dichuo moro Facebook to nyocha gierore to tinde wuoyini kata goche ni ok maki kata oro message ok dwok apeni Facebook tisenene gi wangi nasenene mane Facebook to opoko nyombo ni podi akon Facebook ngamunyisi ni poko nyombo dongani nyalo wuondi ni poko nyombo to en gi mon gi nyithindo makoro mage bege no yel moko manono mag Facebook kaneko berna yudra yuda chiel kachiel aching kata kadhilimo wat na moro dwaro koro ilero maber ni ok ber mondo meje nyoro donje kinde nyako ma nyathine dwaro kata wuoyi manyare dwaro owinjo ng'ato aparo anere antaparo ni anyalo dwaro mondo wach ni ji odonjre nikech picha ng'ada mabiro mang'eny gi nyiri moko mi nyuma makinto lokre palawayo makata kore ukia gwe brika kane gi chai nyiri moko nitie ma kare en jang'weja pitipiti kikara ne oa kanye onyulo nyithindo magalagala kudhi maricho mantie dala kagi nyithindo moko pesa moro wigi moko makaka timre onge Nick gini ji onego dogi Nick kata dala machon nitie jupitipiti gi jojuogwa to macha kane dala wa jajuog gwan jujuogi to jagemo gamo na jajuog nikech wadhi donjo wadhi bedo marom to kawuono ma ayudo nyaka university takawe to kare nyako mambalariany nyiso ni ka wadak taseneno tabia ne kata kora ahere kamo to chuna ni nyaka kora weye ok nyisi ni kakoro kogamni to kiweye onge tiende inya gik mariche dana kineno karaj fog off chaki yud moro manyien ikelo kama koro wabro dhi chieng' mwabiro kwa duogo janeno mar LTN en ni a point mane kata okang' mane maji were wacho niya gini ok nyal tiyo kendo mokendre kani gimotimo ka ndiwo wuonre wewe umuwang' ji ng'ato kawo yore oting'o msalape odhi omany kaka nyalo dak ne mane penyo mabro en nikech gigi nego ji thoge stress sani nini gik mang'eny ahinya wachini mabro wachi maber koro kapo ni gipenjo e wachno endo ornwa ora penjo go ko nembe ni mag penjo gin Facebook page Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV, kok man tudre kod achiel kachiel Twitter handle mara maen @nickokelo7. Pasanere nitiere ka ndi bro ngiso wachno endo ni to bende en kanye mko chopo to koro kenyino koro wuoyo ok dwar kata ng'ata machielo un wegi jiero kaka nochake no we ng'ato dhi yore mondo kuyo bedie pastor ikwa namba mondo watieki. Erokamano ne jal madwaro namba na mana kaka ndiko sewacho kaw namba na to kapo kaw namba na tumos na jaoda piny kandiege John Mbewa ma wuon Nancy kod joka ndiege duto namba na en 0720403913 kata 0737775981 wik manyien amiyo nyaka marorech Nyasaye gwedho John Mbewa ni imose ahinya ka endi jomoko manotiyo ka John Mbewa oktika en jaod Nerea
mana jaode kendo mose maber ahinya. Erokamano joka ndiege umiyowa miyo kata chiwo ma wiye ler konyo ahinya e Lulu TV ka endi. Erokamano kuom bedo kode kamano. An nyinga en Nico kelo orom kendo ka sache ma Nyasaye oloso juma manyien wabro time mana kaka watimne. Kuom sani bed kod kinde maber.